Moko kuom jodolo kod jotend ute lamo e kaonti ma Siaya kwayo tend kaontino mondo oruch chenro mar lalruok gi jochiw thieth ma sani obolo tijegi piny kendo nitiere ng'anyo mondo gitiek ng'anyo ma kamano kendo dok e tich ka giywago midhiero mokwako ute thieth mag sirkal e kaontino nyaka ne gichak ng'anyo. Kotenegi kod bishop machon ma kanisa Anglican bade ma Maseno West gikwayo jochiw thieth mondo ochiw thuolo ne twak e kindgi mar dok e tich kendo reso sektano makoro oweyo jotuo mathoth kokwamo e mier. Kane giloso kanyero e kinde chenro mar thieth manone kar chung'od bura mag Gem, kama moko kuom jolony e sekta mar thieth oywago medruok e kwand tuoche ma ok landre kaka tuo sukari e kind tuoche mamoko ma bende giwacho ni ojimbore e kor gwenge ni thoth jopiny rem limo ute thieth mar pimo chalgi ne tuochego. Weche mag thieth gin achiel kuom tije mane sirikal mamalo weyo ni sirikal mar gwenge, kendo ne wageno ni sirikal mar gwenge nikech magi jowa, magi jothurgi gavana, magi jothurgi MCS gi, koro nyaka ging'igi maber. Koro wakwayogi ni gibed piny, giwinjre mondo jothieth odogi osiptande mondo jowa oyud konyruok. Joma ng'eny nigi tuoche mag sukari kendo gi tuoche mag pressure. Mae nyiso ni tuoche wa mar non communicable nitie malo, to koro mano omiyo wadok piny piny mondo wa plan kaka decision makers kendo wawuoyo gi jogo nyamreche manie gweng' mondo ng'e kaka tayo mine kata jogo man gi tuo ma pressure kendo ginyisgi gigo makelo tuochego kendo kaka ginyalo geng'o tuochego mondo kik yudgi. Many of us are walking around with some diseases which we have not yet known, and only through attending some of these regular screenings like we were doing today do we get to uncover some